Achiel kachiel chenro mari bar kuku mar wach na chenro mokwongo nyaka chane team nominations gi kuma gro buche siasa mopogre UDA dhano ywak in fact jod bura migosi Chal ywak ni omayo tiko kano semako e lwete gwenge makaluoro buche siasa mar ODM jomoko ywak ni omagi ka gisemako e lwetgi jomoko be konyo nokoyombigi e yone Roma kare kachiel kod Jubilee Party governor Kimemia bende ywak wacho ni nonego bende bi ticket to kodhi makare manyiso ni ywak ne romo mako Kenya mangima en ywak kende kositire ber moro manitiere Kenya sani ywago ker nero mar adek e piny mar Kenya ka migosi Emilio Mwai Stanley Kibaki kachiel to kod IBC mabende ogo matek na jo siasa ni nyaka wal jok madhi bedo kaka jolupo ngwech mar manyo kom mar ker nyaka na wamanya dende mano chung ngwech nero mar bedo kaka umandre e Kisumu County dende mosiwuothe pinje ma kachiel kod Kenya ka nyako makanene to nene gi wang mopogore live iluonge ni Abito Network yes nyadende Beatrice Atieno no bedo namba D no luoro penya hinya penjo ma penje oko mariamo ni Tabito ang'o momiyo no kikaw gini ri kar kanye manoko dhi maber en sa mar ngoyo chien ng'iyo chien ni to ndiga no tuch kar kanye ere kama wang'ni nyaka udin mondo mi obed woman rep mar Kisumu County kapo nono pod obro manye kendi ke julu wacho ni otoyo poko chamo piny mheshimiwa ebenadi thank you so much congratulations mar beting much anyway thank you so much yeah Kenya denadi Kenya dhi maber ahinya amor gi Kenya good to see you gidhombogo yeah erokamano ahinya acho ni kizungu acho ni looking sharp erokamano erokamano maduong sanire e ywak joma nere manchane Mwai Kibaki chano ng'ielo rengo jomokalo chien bende Kibaki en ng'ama ni ng'eyo machiegni ang'o minyalo wacho kuome to gi kaka piny owacho dhialo tho mare inyalo wacho ang'o an ariwra gi ji duto maywak Mwai Kibaki sani ma wantiere niendi kendo anyalo wacho ni kana winjo tho mar President Kibaki nelit na ahinya nikech en jaduong' ma notayowa ndalo mane ni presidency ni maber kendo my deepest condolence then the family of His Excellency Mwai Kibaki and my deepest condolence also goes to Kenya at large ma owito jaduong' ma is full of wisdom. Yes. Kinyalo paro chien dhano sebedo kagoyo chien ng'iyo jotelegi kuma sebedo godo no bedo kod migosi Jomo Kenyatta obedo kod migosi Daniel Moi beno budho ahinya beno senindo kachiel kod gi migosi Mwai Kibaki to kod migosi Uhuru Kenyatta inyalo wacho ni kuom jotelo ang'wen gi eki Mwai Kibaki nyalo bedo kar kanye anyalo wacho ni igeni anadongo era mar Moi kendo ndalo mane wamadho chak e school wadongo ka wan tindo ma ong'eyo baba Moi you know what I mean to Mwai Kibaki ndalo ne matelo aparo ni wang'eyo incidents manotimre on 07 manoketo Kenya in a very bad shape to kendo ka ne giriwre telo gi baba taparo ni negitiyo maber kendo gimuolo bagitayo Kenya ni masani kata democracy ma wagineni winje maber niendi ng'ato kaka baba kata gi Mwai no ndalo mane giriwre mondo gikaw telo no mondo gitik moro achiel mondo gikel peace in this country aparo ni mano en wach maber ahinya en gine Roma ji osebedo ka thoro wacho ni kata bedo nitiere ng'ikruok mang'eny mano mako telo mar migosi Mwai Kibaki kata kamano imiye puoch gi pak weche gi kumago chumi kaka ne ofix chumi kar kairo okelo penjo moro ni dibed ni nitiere jotelo ma samoro onge mana gi dwaro kata mana gima Kiswahili wacho ni nia mar loko gimoro koso en kit Kenya kako bedo seche moko gero chumi bedo matek aparo ni gero chumi ok en gima tek gero chumi Kenya wanyalo gero chumi mar Kenya maber asewuothe pinje ma oko gi ahinya kendo piny kuma dake loka piny mar America ni neno kaka development timre Kenya kaindi wan gi mich mang'eny Kenya ka maka watiyo gatiya maber to Kenya ka uchumi wanyalo keto mondo jo Kenya obed maber mana ka jatelo ma wan godo oyie ni dwaro dongruok makelo economy uchumi no eyo makare seche ma ilose jotelo ma wan godo saniri IBC duol mang'iyo weche gi kuma giyiero koro segoyo chiwo thuolo margi tarik 28 dwe ni odiochieng' mogik mar mondo mi duol bura ka duol bura obed ni giseang'o madhi bedo kaka jalup jafwadha bandera mar kom mar loch telo ma Kenya kaidi deputy president inene nadi iparo ni IBC onego chwal tarik neri mbele matin kaka jo Azimio ne dwaro koso gidhi mana kod chung' mare ma tarik 28 dwe ni
Aparo ni jo parties duto kata presidential candidates no negiseng'eyo ndalo mane gisechako ringo. Sani onego bed ni neseng'eyo sama ng'ama ne gidwaro as a person. To adhi wacho ni ODM party wa ka onge ng'ato tan ka, you know, an ka indi babo ngi apito network ko ng'ama oringo tame orira kanyo mondo aring mane bathe kanya konyi tich. Iparo ni en saudeko mar mondo bed ni gisani waseng'eyo jok madhi chung en kom ni mar ker migosi William Ruto en gimoro dweche 2 mokalo chien jo Kenya noseng'e ni en modhi fodho bandera nero mar UDA molo Raila molo Odinga gimoro madhi ma dweche 4 mokalo chien jo Kenya noseng'e ni fodho bandera mar mar Azimio One Kenya Alliance. Okelo penyo maduong' ni gidwa dek ahinya e nyiso jok madhi bedo jolupgi koso aparo ni lakini gidwa deko sani onego bed ni ginyiso ji jolupgi magiringo godo, you know, 60 days, 2 months, 90 days, en ndalo mang'eny. To sani jotelo ariyo go onego nyiswa jok magidwa ringo godo. Tan akwayo ni wang' ni bende pok wabedo kata mana gi vice president as a woman. Wangi anena kaka gitema nena matek mondo they be intentional. Mondo gingi ane kaka inyalo locate mama as a DP. Tan awacho ni ODM kagi manyo mama ma DP to I'm here. Mheshimiwa, siasa en gima igoyo gi mesa. En gima igoyo kwan ibro ngina machiel. Siasa ma Kenya bene thothne olwade ga kikabila tribal politics ma Kenya kai. Achiel kodaka gi kwano ma igoyo mesa to ngane kelo adiwa. Inyalo chiw thuolo mondo mi abito network nitiere nyalo bedo kar kanyiro. But ing'iyo kwano to ngane dwa kelo adiwa. Kwang'iyo mine gi kuma osebedo machiegni kod mulor Raila Amolo Odinga kod mulor Mheshimiwa William Ruto. Ineno nade paro ni mine suchopo kama gintiere gi command kura mathoth nero madwarre mondo mi ng'ato bed jalup ng'ato koseni gimeng'eyo ni oyo ochopo mana sa korwa keta miyo kata poni samoro miyo ok nyal tho okamin ni miyo ok nyal miyo nyalo to sani kendi neno ka leadership mar wa mama ntiere kuma odak maduong' ahinya kendo wane ma wanyalo rally ji maber mama koro akwayo ni sani kaka wan wa mama wasebedo empowered mondo wabed jok mabede nyalo bete telo kendo telo no endo wan gi mama ng'eny gi are our mentors in politics here. Onego bed ni ing'iyo jok manyalo kelo ombulu kendo ing'iyo jok manyalo timo tich. Wan gi wa mama mang'eny malo kono komi thuolo mar yiero sani ere migosi Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni nobiro noiriwore kod Azimio la Umoja to sebedo kosiro moloro dinge thuolo mokalo chien wacho ni tek mondo mi owek bedo jalup president mosebedo kodwaro kodoke gimoro chien in fact wacho ni ka umiyo molor Raila Amolo Odinga presidency ang'amo na munan beda ka deputy mare but on the other hand biro waneno nyadende Martha Karua bende wuok kaka miyo motegna ahinya nitiere America kana full up speech mare oloso motegna ahinya gima Kenya dwaro gikumo nego bentere Kenya watire kodaka gi Peter Kenneth watire kodaka gi Peter Munya king'iyo kwan gi ekite kwa wewe wachi ni nyako bedi ngama miyo monde ngama is best fit mar bedo deputy president mar mulora Raila Amolo Odinga ana gombo ni gimiye Martha Karua gi telo no indo ineno ko command kwan maber onyalo tijno indo kata Charity Ngulu nyalo tijno indo ko ng'iyang maber bokete telo bobedo coach maber nyalo tijno indo agombo ni wang'ni gitime mix and match lakini kate kainya to gidwa kelo ng'ama a gentleman you know I would say Kalonzo Musyoka eroke jio moko negani watermelon but that is he's a humble person in a way and telo benose yudo toke kono koro mago values mapodo nyalo kele table you know what I mean gik mano otamre mano neno ndalo mane ne leadership chande onyalo duoko kele table tana gombo ni gitime pairing of a woman do iwacho ni mano donye telo nero no pita katikati no be train at but anyway magi ni gik madonga la magon tire kanyo kwang'iyo in miyo ma isebede penje yeko mako isebede US kuom thuolo mar nadi asebedo US for 20 years kendo Kenya ka endi bende ndalo masebedo US no endo projects matimo Kenya ka endi asebedo katimo gi for the last 15 years kori neno ka adonjo dan koni adibiro kar kanyero kilo sebedo ni sebedo kiwuothe penje maoko iseneno ngima e US eneno siasa ma US ka chiel koda gi ma Kenya ka iri be iparo ni Kenya miyo ma Kenya se gore ne ratiro mare kata space mare kaka pinje maoko bino se kedo ne space margi koso oko dwa ingo Kenya matin koso Kenya oko ingo Kenya ahinya to sani okanyal wacho ni oko ingo Kenya maduong' ahinya nikech Kenya wabende wadhi malo
Koro kawa continue gi that ladder Yes. to wabo chopo kuma ber. Paro mar Kenya pod samoro jomoko neno ng'eyo kata moko ntiere mani mia dwa telo nwa. Yeah. Ok ng'eyo ki compare gi kuonde gi kuma samoro musewuothe oko bende ma en ginero ma pod chando pinje mamoko. Igeni Kenya kae magino ntie. Yes. Kata aseneno kata ndalo mane waringo e kom mar women rep niendi. Iwinjo ni dhako rep, nyako rep and all those kind of things. Pod ntiere something ma Kenya poko o grow up into. Kaka pinje maoko. Asewuothe pinje maoko ahinya. Europe, UK, Asia, call it Nepal, China, as Japan. Asewuothe pinje maoko. Tineno ka leadership Kataka, it regards to wamama, yes, and Gimoroma is honored just like you're a leader. Yes, you know what I mean? So long as we can lead. To Kenya ka epodwa moko, kata manakane wane campaign trails. Podi moko, you have to answer gik mang'eny as a woman compared to kane wantire kodi or the same race. Your answers will just be so simple, and I have to prove myself with a lot of things. Yes. Koro mane masefonyo ni wanjo Kenya pod kanyo to pod otamo ahinya. Pod wan chien, lakini aneno kawa kao ladano madhi malo to give. Jawa siknat mamiyo, hold that thought live. Chendo mari mar Kuku Mar Wach nyadendi Beatrice Atieno aka Bito Network wache ni Haron pinje maoko sego kanga ahinya e dhialo jokomina kotelo Kenya kapod ndire chien kata kamana wateo matek mokalo wajen sama ng'at mamiyo chung kamanyo komoro penjo binyalo penji thoth mokalo dhako rep miyo rep koso nyako rep live e chendo mari mar Kuku Mar Wach Beatrice Atieno aka Bito Network mondo chutho dibeni ngama miyo en jawa siknat mamiyo nominations no dhinade kachiel kod moko mathoth ma en Kuku Mar Wach e Lolwe TV nikech gini en maro mheshimiwa kama ng'iyo kama tiek goro noero ng'at mamiyo ipani en jawa siknat mamiyo to nikech king'iyo statistics mar kura ma Kenya kairi ng'at mamiyo vote moingo ng'ata kore kobire ng'at matin ng'ama kijana. Right. Ineno nadi? Aparoni in a way ng'at mamiyo en osik wat mamiyo. Yes. Nikech ng'at mamiyo seche moko ema weyo ng'at mamiyo monego bed ni vote neno to o vote ne a gentleman. Koro agomba ahinya ni wa mama. Yes. Let us be our brother's keeper. Mondo wakonyre. Yes. Yeah. Okni korigo ne kurani ni mama nikech en mama. Leadership qualities nyaka be wang'e at the end of the day. Mheshimiwa ni chung kane manyo komar woman rep. Ni bedo namba D. Iwacho ni nyaka wang'i kikwago kura ne ng'at mamiyo to wago kura kwang'e ni onyalo timo ng'ono bede. Ni bedo namba D mheshimiwa. Ingeni results no komiwa maber. Yes. Koro ji nominations otimre. Yes. Wadhi tomboya. Yes. To goal my result. Yes. O goal up to 4 numbers. Yes. Want to nyingwa no kuwuok. Koro okang'eyo ni wan number number nyaka number 4. nyaka number 4. Okay. So want to nyingwa kuwuok. Yes. Results bokonyi sini yudo votes adi and all those kind of things. Koro nominations Iparo ni namba kumano ketino. Ne ine tok namba 4 kadim chien. Aparo ni namba B. Ipachi. Yeah, aparo ni namba B. Okay, koro kiparo ipachi pane mane position mane gibedi koso. Au kapar ka mane position mane gibedi. Nikech nominations otimre. Yes. Kendo awinjo ka sani gima trend Kisumu kani oluoki gi jik. Oluoki gi jik. Yes. Koro performance, king'iyo performance mane ntiere field, I performed really well on the field. Kendo jo piny norwaka. Ang'eyo strongholds places 3 ma ane malide, ma Nyakach, ma Muhoroni, ma Kisumu East, ma ae. With flying numbers. Kendo kideno flying numbers kendo kidwogi ne iwinjo numbers gi. Yes. So that does not add up. Gigik mo I feel goiko. Koro mano tek answer that question. To gimang'eyo ni nominations Yes. otimre to ji ywak mang'eny. Ji ywak. Yes. Inbende ywak kosinto ywagi? Ano ka ywagi Yes. nikech waseneno wan mini aboro, kuom mini aboro goiko ne waseng'eyo kata kana ndalo mane waringo ni ODM nigi preferred candidate. Yes. Kata mane komwa mar wamama niendi ne waseng'eyo kendo Yes. ne wasewinjo ni ODM nigi preferred candidate. Mheshimiwa jomoko ng'iyo magi gin weche ma ji wacho kaka chande ginyalo bedo adieri kata samoro ginyalo bedo adieri. Namba achiel iwacho ni
ni dwa keto mahino mari e kuonde moko ni dwa dhi mang'eny ahinya to kuonde moko ok ne dhi ahinya. Jomoko bende wacho ni chako maber kendo bito network ne nitiere mathoth ahinya. Kata kamano nitiere jomoko mano biro moketo kumba kumi ma samo donjo kumi ne bedo matek. Koro japiny wacho ni obiro matek miketo the bar malo. But kaki chaki duogo bani richien. Wacho ni mbi mane dok chien. Iparo ni jogi wacho adieri koso jogi ok wacho adieri? Aparo ni jogi wacho adieri kabisa. Bano duogo chien matin because koro iwinjo gik matimre party. Iwinjo gik matimre party, iwinjo preferred candidates, ing'e giko chakre kaka rumor. At the end of the day ogin rumors. Koro yes, bano endo ne wachako malainya. Kendo we kept the momentum. But ochako duogo bedo affected matin kanyo because just of tungni mano sechako bet mang'eny matindo left and right make party go eko. Kiwinjo ni direct ticket, you know, ndalogo ema koro momentum iwinjo ka duogo piny because kata kiluongo direct ticket no iwinjo mana nying moko ma ad preferred go eko. Nitiere joma bende wacho ni abito jopiny chiegni go tabito chiegni kod jopiny. Ipandiere jomoko mano keto kumba mar chopo kumino bedo matek. Hold that thought live chenro mari man Kuku Mar Wach mako break mara mokwongo ka waduogo telo mari mar chenro ni rinya dendi Beatrice Atieno aka Abito Network ogo kode mbaka nominations no Chal odago kode mbaka bende jok mano yombo gik oneno nade the best better the Kisumu County project mosebedo ka otimo obro medo timo gi koso en ng'at ma samoro buru wuok mondo be chak doge pinje gi komako. Anyway dhano nyaka bed kuno gi koma manye kapo ni bet kwaja chande kelo lemo dala ogik manyako penje nikech en ka live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Achiel kachiel chenro mari mar Kuku Mar Wach telo mar ariyo mheshimiwa Beatrice Atieno aka Abito Network mago kode mbaka kar kaeri weche gi eki mag nomination manotimore Kenya ka Kisumu molochutho en wuon be no chung kano manyo kom kar kaeri. Mheshimiwa aweyo kama penji goro ni to jomoko neno ni japiny chiegni gabito tabito chiegni kod jopiny. Ipantiere okumba kata genga wall moro moluri ma japiny ok chopiri machiegni koso. Wall nentiere to a crack wall no. A crack ema bera ahinya. Kendo jopiny ne ng'eny kod Abito Network. I can't sit here and lie to you. Ni wall moko ing'eni nyalo luori ba ibed protected kama. To kana sechako crack wall go eko naneno ka donje I piny maber. Moloyo mogik anyalo wacho niya amor gi jopiny ma Kisumu kuom rwaka Kisumu. Kendo not just rwaka. Jo Kisumu owinjo policies na gik masetimo ndalo igni 15 bokadho. Bor waka gote. Koro wuod John anyalo nyisi niya jo Kisumu no rwaka. Abende na rwako gi. Ten mana ni chopo kuom jiteno ne tek matin. To wall moro mi wacho no endo nentiere but we cracked it. Ruth Odinga no juro nomination ni mar ticket mar ODM. Ineno kodi bedo the best one par Kisumu County. Samoro nyalo manyo gimoti koni nyako no manya dieri lakini anto tamre yiena lakini nyako no yiena ngane chali nyalo rite maber. Iparo ni Kisumu County ni elwedo maber gi Ruth Odinga. Gima nyalo wacho as a candidate first of all adwa goyo ne all women manochung e kom mar Kisumu County Women Representative erokamano maduong and adwa goyo negi congratulations maduong from the bottom of my heart all of the women. Wantiere gi Sally Okudo, wantiere gi Rose Kesia, Judith Atiang, Grace Akumu, ne wange Ruth Odinga, bende nan kanyo. To mara biriyo ni wiya wil godo ngato wan go kaendi Valentine bende nitiere Dr. Rose Kesia and Sally ka wiya wil gi nyingi to forgive me. I want to say a big thank you to your commitment for the Kisumu people. Gimora mora ma ji ringo godo nyaka nitie namba 1 kendo namba 2 namba 3 nyaka namba mogik. To sani wang'eyo ni Ruth Odinga ema ringo gi ticket mar ODM. I want to personally congratulate Ruth for coming out mondo obed gi otiko mar ODM no endo. Tadwa kwayo Ruth Odinga ni wati ne jopiny. Wati ne jopiny. Ka wanyalo tiyo ne jopiny to wanyalo succeed. Ana gombo ringo mar kana ringo mar Kisumu County Women Rep niendi. Na ringe mondo ati ne jopiny. To sani
kaka Ruth ema koro oseyudo ticket ni, akwayo Ruth ni obolre mondo oti ne jopiny. Kik wati mana ne party. To sani ingeni leadership ma waneno ei Kenya kaendi, and 2 types of leadership. And I'm not afraid to say ni ng'eny jok momi preferred candidates gin jok ma loyal to the party. Koro 2 types of leadership gi kia wacho niya. Nitiere jok madhi tiyo ne party, nitiere jok madhi tiyo ne jopiny. Ineno. But nitiere jok bende nyalo tiyo ne jopiny to kod party be. Nitiere jok manyalo tiyo ne jopiny gi jopati. Agomba ahinya ni ka Nyasaye okonyi as a leader, be yudo leadership to lead Kenyan citizens. Watiye ne jopiny once for all. Mondo wakel development e pinywa niendi. Watiye ne jopiny once and for all. Mondo wa bring a change. Mane kwayo na. Wache gi chuny mar ng'amiyo chal nitiere kamoro miseneno ka gap moro nitiere. Okelo penjo moro. Idhi chung kod independent, ikosiweyo gi kanyero, to pod in gi lek mar siasa koso? Lek mar siasa to pod nitie. Kata sani kuma wantie ni asechako ringo. Puonjora kaka adwa goye 2027. Kuonde mana nene gaps goiko, I want to start bridging those gaps. Independent is not in the picture for me. Gimomi awacho kamano, tich ng'eny monego tine jopiny. Asebedo katiyo ne jopiny kata kana ane siasa kata kana onge siasa. Adwa dhi mbele gi tije goiko. To kendo sani adwa support party in any way ma party dwaro na konygi. But moloyo adwaro na kony jopiny. Aneno gaps mang'eny ka wadhi e field. Nitiere nyadendi moro mabendo chung sani eri. Paro ni nyinge Lavenda, then nyinge machielo en Agal Toto. Obendo biro kod MDG, omanyo komniri mar bedo umandre pe Kisumu County. Kindi jariyo gieki, wait mari nyalo nyiso ng'akami nyalo nyiso johera magi nyo, johera maga manogona kura. Mae kama wewe chomuru kairi. Ginyalo chomo kanyi, kinyo kamera nitere. Sani ang'eyo ni wadhi bet gi Valentine. From MDG to wadhi bedo gi Mama Ruth Odinga from ODM. Koro jo Kisumu akwayo mana kaka nawacho nu mokwongo, wabede jok man sober mondo wangi policies, wangi ng'ama nyalo deliver realistically mondo emogone kura. Obedo Ruth Odinga, wami Ruth Odinga kura. Obedo Valentine, wami Valentine kura. But wabed sober mondo ngi policies. And kum jariyo ge, I want to do my due diligence mondo ngi anena ni ere ng'ama ka trust gi my vote will deliver ne jopiny. Mheshimiwa, ng'ama winji to winjo ni to philosophical to nikech ng'eyo mong'eyo wacho ni Bito network bro wacho pache maonge luoro. Okabi bed maluoro. Kama gigidhi. Kiwacho ne ging'e kama nyalo biro bedo. Ben sani se scan jolariyo gi ekibi ng'eni kar ka ite maber jolupna kata joma nogona kura giuru gika. Koso okidwa ni gi decide kigeni. Adwa apo konyo jok ma fasi na malowa kendo my trusted voters. Wapo nyiso gi ni an ka ikura must stand. But I have to stand with what I believe. Ngeni kane waringe pap wate. Iringe pap u compete. U compete tinge weaknesses make ji, nge strengths make ji. Ji ariyo gi ange strength and I know their weaknesses, isn't it? Koro gima temo timo sani, atemo mondo ang'iyane, adwaro ng'iyo policies ma ng'ama nyalo deliver wach ne jopiny. Tabo nyiso voters nani wachom yor niendi. Wachomuru kar kae. Mheshimiwa, achiel kuom gige koma no usi ahinya mana jopiny eri godo. Ne jomoko ne ni ka ng'at ma ni kod network malach ahinya pinde koma oko projects bende moko tiri methoth misetimo kar kairi. Penjo maduong' magi ne timo nikech siasa koso gini ka poida medo dhi godo mbele network mari mane penje maoko kuro bro medo konyo jo Kisumu nikech ok yudo komniri koso idhi weyo Mheshimiwa. Network to pod dhi mbele kata mana kane wago campaign before campaign network go iko gin gik mane wa develop projects across Kisumu East. Nadonje campaign neke nadonje siasa mondo aneka ka expand gi all Kisumu counties and beyond Kenya. Sani kuma wantiere ni I have been supporting Kenyans. Kisumu East ka indi angi nyithetro kana masome skunda Kisumu East ka. Kisumu East ka indi angi nyithindo ma Homa Bay modak Kisumu East ka makonyo. Across Kenya angi nyithindo ma Kibera makonyo ka indi. Koro we have projects makonyo jo Kenya. The only thing ne en situated in Kolwa East in Kisumu. Sani koro projects matimo gieki through this race of campaign a Bito Network Foundation onyuole. Koro through a Bito Network Foundation sani kuma wantiere niendi I'm already supporting chakre wacha campaign 103
sickle cell children across Kenya, not across Kenya, across sub-counties. Nyakach, we enrolled 25 children, a program. Homa Bay, not Homa Bay, Muhoroni, we are about to enroll about 13. Koro teach pod dimbele. Kendo network wadwa your development projects kaka wadwa medo timo network. One of the greatest thing ma wadwa timo Kisumu Central Kaindi and fish farming. Wadwa improve the ability of farmers, fish farmers, manchire Lake Victoria kan. Koro we are looking for some connections, we are looking for some partners manwanyalo kelo mondo or empower our farmers here in the lake. Abito network has now just begun work. Yes. The 5 years down the line, Mheshimiwa, ineno kaidi chopo karakanye projects magi chopo karakanye Kisumu County in terms of percentage kada sub counties biro Kisumu. Koro kawe Kisumu is mine 100%. Yes. The other sub counties, I'm hoping that by in 5 years, at least 40% of projects what they launch in each sub county will be functional. Anytime Katimoga projects, I like sustainability. I'm not interested to teach people how to die. I am interested more that konji kaka nyalo bet ginge mama bear, And so through those projects, gimora mora mulo we nena how can it be sustainable? Yes. How can I help you launch a project that can be sustainable? Makataka onge, it can continue. Koro that is my heart, that is my desire. Manegi machunya era enya. Ise loso gi miyo mano yombo. Joma moko bende mano yombo, kombe mag MCA, komar governor, senate. Inyalo nyiso gi nango advice mari kinyo kamera ne tere. Agombo kendo ka wi awacho ne all candidates moyombo, flag bearers, whether you are with ODM or any other party, we should put the interest of the people first. Mondo we serve our humanity with dignity and with integrity. Basto, kawatimo mano, development one day at a time, one community at a time, one person at a time. Chakre gitelo momi ngata moyo. Koro any MCAs moloyo. By in mean a flag bearer, whether it's a ODM party or any other party or you are independent, at the end of the day, development, change, we have to bring in our own cities. Nitire mine mani chungodo mano yombi. Yes. Ango manyalo nyisogi mabende nokoro ticket niere kachiel kod jotelo moko bende komar MCA, komar women rep, governor, senate, MP, jokmano yuma kudu ticket niere. Right. Is there life bang mairi kinge kamera netere? Life after this, ang'eyo ni jok moko are very depressed. What you tiyo gi pesa mang'eny. So akwayo ngata kata ko yombi kata ko iyombo. Jok moyombo moro, jok moyombo ok moro. Come out of that, throw in the towel. Come out of that funk, mondi chak live a life better than you were living before the campaign. Manegi manyalo wacho, ko yombi, take heart and move on. Move on, kin gi projects mitimoga, continue doing them. Can you resign from work? Go look for another job. It's not the end of the day. You know what I mean? And also, in businesses nimitimo, continue, get out, lift your head up, raise your shoulder up, and continue. As much as engimate, akwai, koyombi, shake hands and move on. Okay, lo penjo moro mheshimiwa, kilo say wach mar pesa. Yeah. Thoth ji yuago pesa, ni pesa mang'eny. Yeah. Paint no picture. Then pesa marwande kama masa moronga to campaign godo. For example, komar women rep kata komar MP. Komar women rep ka ngato ne ntiere yagi pesa maber ma campaign. Yes. Onegi bed kata gi 10 million to campaign well. Yes. Initiyo gadi kama? Moingo 8 million. Yes, moingo 8. Mondi campaign maber. Idwaro pesa. Live Chenro mar Kuku Mar Wach wache ni pesa moingo 1.8 million. Yes. Mano tiyo godo e campaign roche ni pesa mang'any kata kama ngia pod nyaka dhi mbele nyaka chak wuoth mar mondo mi idhi mbele. Chenro mar Kuku Mar Wach chope giko mare kata kama no kanya chope giko mare ka okamiye thuolo mar loso kod jo Kisumu kachiel kod nyisowa ni mbele mare chal nade mi thuolo. Yes. Mar loso kod jo Kisumu jo herani mano wuok sa 10 mar okinyi. Yes. Ka gidhi line ka gidhi gochoni ka giwacho ni wan watho kod Abito network kendo ka mong'en telo nitiere. Ok yudo ginieri. Ang'o nyalo nyisogi kitieko? Adwa go erokamano maduong'. First of all, erokamano maduong' ne jo Kisumu duto mano trust gi their votes. Mano wuok oko bodhi go kura kata go kura na kata ko go kura na, adwa go ni erokamano for exercising your right. Mar ariyo, adwa gone all my volunteers and all my agents and all my sub-county coordinators
that work tirelessly to make a Bito network succeed. Thank you so much. I always say, ni ngato kogwok ni ringo, whether you lose or win, you are still a winner because you took a step. Erokamano duto ne jok, my mentors, mano empower me in the political world. Thank you with all my heart. To jo Kisumu, ado wacho ni a Bito Network Foundation osechakre, onyuol kawaye Bito Network. Koro through a Bito Network Foundation niendi, wadwa ng'iyo kaka we want to continue lobbying for you, things ma enhance your education opportunities making thindu, wadwa ng'iyo kaka wa enhance health opportunities, kar health kanyo amorgo ahinya because right now as we speak, wan gi ji moingo 100 gadek ma okonyo mar sickle cell. Adwa ng'iyo kaka we continue to lobby for you small business grants mane wawacho giko pod dhi mbele. Koro kiwinjo duonda sane, kawe namba ni mondo igone ofis wa simu 0756 333-888 mondo wang'i kaka wanyalo. En 0756 333-888 0756 333-888 3888. Yeah, to maduong' mogik 0756 333-888. Yeah, maduong' mogik ka wuok kaendi adwa wacho niya, June 18th wan gi a big marathon called Run for Life Marathon Kisumu ka. Run for Life Marathon ni dhi kao all 7 sub-counties. To wadwa manyo talent through Run for Life. To kendo Run for Life niendi obedo designed mondo wa create awareness for sickle cell disease. Koro register uru for Run for Life, runforlifemarathon.org. A website noendo, register mondo ibed part of it. Chike mag ndiko wacho ni jandiko ok quote en owuon kata do not quote yourself, kata kamano yiena mondo mi aketh chikni mar wacho sigana moro managoyo mar Sheila Lando. E sigana nieri nagolo ngero mar nyithindo 2 manyiri. Achiel kuomgi ne gichako ng'wech mondo mi ne gipiem, to achiel kuomgi mana luongo ni Sheila nieri kanogo bao mani chako godo ng'wech noringo matek mano yombo kendo dhano no dhiale ahinya. Kata kamano nyako machielo kendo mane nyadala mane luongo ni Aoko, en sama no chako wi no wi ni bao no muoche mano dong piny. Kano chako ng'wech kendo no gore piny, ko chako ng'wech kendo modhuro no duode, kano chako ng'wech kendo kidimboro no duode mano chako gore piny. Kata kamano no timo kinda mano chopo igiko mar ng'wech. Sama ni pimo sigandgi nitiere mor mar nyako mane chako ng'wech utiko piyo chande, nitiere mor mar Aoko nyadala mani pimo kaka no chako to gore piny, ochako kendo to gore piny, ochako kendo to gore piny. Ndiko no ne rumo ka sigande ne mit moloyo nikech wuoth mar ngimani seche moko inyalo gori piny tichak idogi chung tiwuotho kendo ibodonjo buge mag sigana gite no dhialgi no sidhnegi osimbo nikech achiel no ringo matek muyombo to machielo ne gore piny to noketo sinani mochopo giko mar ng'wech mare. Bedo gotieno maber machopo giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach. Ochako dogo time kendo chieng' machielo. Congratulations. Gimoro amora midhi timo, good luck. Erokamano maduong'. Yes.